kokadho kuom migawo ma ochung'ne somo ma pacho ka ikwayo mar chwalo chenro mar taulo mag ria mondo mi ober ler kaachiel kod somb nyithindo manyiri e sub counties manitiere e kaunti ma Siaya. Kaluwore kod jata tije maduong' mar riwruok ma Openville Foundation Lydia Akinyi, sirikal pok ochwalo maromo chenro mar siro nyithindo manyiri e kinde mag ria ahinya to mawuok e kor gwenge. Akinyi olero ni thoth jopuonjre manie kor gwenge wuok e familia man kod yuto mani piny kendo onge kod nyalo mar nyiewo taulo mag ria e kinde ma gineno malo. Gipacho to kapar ni sirikal timo moromo e konyo nyithindogi sana e yore mag ritruok. Kendo gombo ni kata sirikal nyalo temo mondo at least higa ka higa gitemo gioro gimoro kaka pads ne sana skunde mantiere interior mopondo ahinya gi nikech nyithindogi gia vulnerable backgrounds to gin able mondo ginyiew pads wantiere kata gi organizations mang'iyo nyithindo manyiri. Gin bende ginyalo donje mondo gikel sanitary towels ne nyithindo to kata mana the area MP, area MCA, woman rep onego bed ni mago gik ma ging'iyo mondo sanitary towels odonji moromo nyithindo manyiri. Yawuoyi oyudo boxers ariyo, nyiri oyudo panties kendo nyiri moa e grade 4 nyaka junior bendo oyudo sanitary towels. I'm happy for the visitors for having brought us the funds, and now we are going to be clean as we are approaching our examinations.